onego luw chik mok luw chik? Mokwongo DOJ aparo ni jomoko koyudo komitelo iwacho ni gipromisi kata gichiki polo to magimi kata miyudo to en hell maro midendo ni maobel cha isewiya winjo gimoni maobel ikori chiki polo lakini magi deliver to maobel to maobel ni bende kata ka gi deliver to gisiko ni mane walose maber inano kaka walose maber tika ujiari adek moko goyo pero no walose maber koro poro ni goye tich matire ga ondo timre nadi ungi but anyalo wacho ni pes jopiny itugo nikech kata when I came in tayudo ka Iran news ma senators grill a governor to iwinjo ka senator Kajwang' wacho ni if Homa Bay cannot raise 1 billion extra, then it means they will shut down the county because they will be at 60%. Tingio 60%, check wachonia. Ni national government, okay, wachaka di jogi yuda pesa kanya, like county yuda pesa kanya. Ntie gimilungo ni revenue allocation. Mama no timre floor of the Senate. Okay. Gipo kalo check, to kagise kalo check. To ntie commission makoro timre nadi allocate this revenue mano koro tijgi. Yes. Timiyo county ka county pesa ne based on different factors. Nitie population, kwan mar oganda. Tiende ni pesa midhi yudo lure gi ng'eny mar oganda mantie county no.